Ramogi TV, Nairobi. Seyo podi med bione jatend piny kalure gi chik manochiwo ne obila mapacho kae marakore kod jonjore kinde ng'anyo kalure gi chik mare mar chwado jonjore gi magine tiendegi kar nego gi e kinde ng'anyo. E jumani josiasa mopogore opogore masiro kachiel kod maseyo wachno bedo selose gala moro. Kata kamano chik mar obila to wacho nang'o kalure gi chwado jomaundu magina. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao oloso gi okil Kamaloka. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Mano e chik mane jatend piny Kenya ochiwo jumani ne obila marakore gi jomaundu e kinde ng'anyo. Chik manyaka sani ikwedo kendo isiro gi josiasa e okenge mopogore opogore. Moko kuom josiasa motenre kod piny owacho usibedo kasiro chik makama e galamoro. Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Hebu niambie, polisi atatumia njia gani? Polisi 5 au 10 waende kuwashika watu 1000 waweke kwa sel. Niambie tu kweli. Itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii. Tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. Josiasa mamoko makito serikali tesri bende seyo chik mane jatend piny Kenya ogolo. Naambia askari pia mnadanganywa saizi shoot to kill. If you kill a person you take personal responsibility. Tukadili na wewe kama wewe. Wacha kutuambia mabati order. Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema ambao rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale kamiti. Kata kamano chik matayo tije obila mapacho kato wachango kotendre gi chelo jomaundu gi magina. Okil Charles Midenga oloso kod Ramogi TV. Ka ng'ato nigi magina to obila nigi magina, obilo yiene tiyo gi magina. To ka ng'ato nigi bana wach ni pala kata en mana gi rungu kende, ere tiyo gi magina. Seche moko ng'ano onge kata mana gi gir maundu. To ere kinde ma obila inyalo yiene gi mar tiyo kod magina kuom ng'ata. Police at the first instance kara mokwongo nyaka tem gimiluongo ni non-violent means mondi. Kok nyalre koka police nyalo tiyo, obila nyalo tiyo gi magina. To samo tiyo gi magina nitiere gi conditions. Nyaka wang'eni the seriousness of offense mo deal god. Mar ariyo, force mo deal go nyaka bed oluongo gi dhongere ni proportionate to gi attack. Mar adek, ka police dwaro protect life kata mana property kata mana odwaro defend himself kata herself, and then wawunde ni kata ka ng'ato owuok e jela, uponde jela, to koro idwa make mondo duoke e jela. Chik mar obila bende chiko obila okenge mawinjore gi kaw ponono ni ng'ato oyudo hinyruok e kinde rakruok. Obila ko ohinyo ng'ato, chik dwaro ni nyaka otim gino ni offer medical assistance. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka report to superior mare as a form of accountability. Mondo wach ni nyaka declare ni ne ahinyo ng'ato to na ahinyo ng'ato e yo machalo kama. To koyudore ni nokotiyo gi magina yo makare, to 6th schedule nigi word miluongo ni it's a disciplinary offense. Makoro IPOA come into place. Kata kamano, seyo bende podi medo bione josiasa mosebedo ka loso auyaye e wi chik mane jatend piny Kenya ogolo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E kinde ma ute thieth medo matek mar reso ngima oganda, gik ma gitiyo go e thieth kelo midhiero mar taka mawuok e yedhe kod gige plastik kod jwala malilo alwora kendo keto ngima jopiny kamarach. E sigana ni Millicent Adhiambo kolonwa kaka ute thieth moko tiyo gi lony manyasani kod kawo ndamo manyime mar tiego jopiny e wi kaka gisebedo ka gichoko kendo wito taka magi kaka yor konyo rito alwora.
thieth bedoga modich